Kuom higni mathoth lek Simbi Nyaima mayudore kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay manigi sigana maber kendo nyalo ywayo jolimbe mathoth pok okelo yuto kaka dwarore. Jodak e kaunti ma Homa Bay koro seyo sirikal ma kaunti ma Homa Bay kuom jwang'o lek Simbi Nyaima. Ne walimo lek Simbi Nyaima e kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay kendo yud lipot ma kamaendi kotudore kod sigana noero mar lek Simbi Nyaima. Sekta mar limbe kata kuonde limbe gin kuondego eko migeno ni onego kel yuto maber ne sirkand kaunti kaachiel kod sirkal mamalo. Kata kamano, kar limbe ma Lake Simbi Nyaima mayudore kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay pok okelo yuto maber ne tend kaunti ma Homa Bay kuom higni mathoth koro. Kaluwore kod jodak e kaunti noero, mano biro nikech kaunti noero osejwang'o ahinya kar limbe noero kendo oonge e rang'iny monego obede. Sirkal ema osetime nono. Ne gikelo gimoro mondiki bird noluong ni Simbi Bird Sanctuary. Ne gindiko kanyo kendo ne giketo kata fine ma ka ng'ama ogoyo winyo moro kanyo otimo nade lee moro gini to inyalo chaji. Tijno ne ok otiyore ma gima noketno be jopiny nomuko nikech notimo nono kanyo. Nondike kanyo to action ne onge. Koro ne gimuke. Koro higni mang'eny koro the county chako ni mondo obi mondo oger ute moko ma tourists mobiro ka gotende moko. To pod iwache to tim to onge. Kendo giwacho ni gichiele. Giseriambo ni gichiele kata ma gisome e budget maggi. To budget to osom no okawo pesa kama to kuma pesa go gik ma pesa go timo hakuna. Koro kamoro sirkal mabiro chien ka kamoro nyalo biro timo gigo. Bedo kuom lek Simbi Nyaima kuom higni mathoth bende koro oseywayo winy mag flamingos e nam kanyo, gino mathoro miyo jolimbe mathoth limo nam noero mondo gine winyo makamago. To kata kamano, nikech sirkand kaunti ma Homa Bay ok omiyo pek rito kar limbe noero kaka kuonde mamoko, rowere moko e kar chung' od bura ma Karachuonyo ema owuok oko mondo mi girit winyo goeko. Flamingos to ok no gin ne ok gin ka chon to mana in the 80s ema gichako bire moko manok mane fuyo donjo Simbi ka samoro gichako gifuyo gidhi Ondago. Koro higa ka higa gimedo namba, higa ka higa gimedo namba to ji ne pod paro ni nyalo goyogi gi kidi. Kato diere moro koro ne koro ok gibi. Apani ne gi sense ni danger moro ne nitie. To koro ji jopiny nowuoyo ni kik ng'ato tim gi nade, kik ng'ato bagi, kik ng'ato neg flamingo moro kamano. Ng'ato be ne nitie thurwa ka miluongo ni Ondijo. Notedo moro ka ng'ama tedo gweno. No noyudo gima kate kech ma ok inyal chamo. Mano omiyo flamingo kata ne ng'eny ka ng'ama ne kawo moro ni chamo onge. Nikech noyude ka en gima ringe kech kate be ok madhre. Bas mano nomiyo koro gin safe. Ng'ama ne mulogi for any reason koro onge. Koro tourists mane dhi manyogi e nembe mamoko ka ne samoro manyogi mayudgi ka. E, tourists go to ne gibiro ginenogi to ne ok gi benefit nikech jowa ne ok oketo kaka ichajo tourists kobiro ka. Ne gibiro biro to gineno gi gigo gi picha to gidok adoka. Ne waonge paro mar keto negi chudo moro. Mana nikech tourists go ka koro gibiro to gin wend county. Dho ni kae to gima ne gichulo ka malong'o onge. Koro kodhi late chakre higa mokalo 2000 and 2000 and 18. Koro yowuotwa yowuotwagi noneno wach moro kanyo. Pigno ne ji biro omo ka jomoa mabor kabisa nyaka imbo kadimo loka ne gibiro kanyo. Koro jogi ne ne tuomogi nono. Koro ne gipenjo pesa matin mana ni mar yoro pi kidhi tuomo, nikech kituomo gi iye kucho to biro maler, to kituomo gi e dhoge to lil. Koro mano ema ne gichajo gichajo joma gituomo gino. To of late e 2021 koro nicha gichechako chajo pigno kikawe gi size moro container to ginyisi pesa ma gichulo. Mano ok osebudho, mano mana this year. Eh. Koro sirkal bende dwa donje. Sirkal bende dwa donje. Sigana mar kaka winy mag flamingos nobiro e nam mar Simbi Nyaima kaachiel kod sigana mar kaka lek Simbi Nyaima nolosore en achiel kuom gigo momiyo jodak ma Homa Bay nigi gombo mar mondo mi sirkal oket piny okenge mabeyo manyalo miyo kar limbe noero kelo yuto maber kaka dwarore. Sigana mar Simbi kaka ne otimore mano miyo obet ka. Ka watindo wan be wayudo Simbi ni ka. To ne wayudo sigana mare kaka notimore kama koro en namni ne en wi got. To nitie gik manotimore kane ok orwak mama moro manoa wang' chieng'. Mamano niluongo ni Anyango Nyagwasi. Noa west, noa east kodhi west. To mamani kanochopo e gweng'ni, jodongo gi mine ne mor kendo ne nitie jawend kong'o mane omo wer to ji miel. Nomiyo paro nora one gima ne timore kanyo. To kane ochopo kanyo ne ok orwake, joma ne budho kanyo noriembe noaye. Tiende ni ngima luo machielo mane ok dwar ni mine obed kama chuo budhe. Ne nitie sama koro ok dwar nikech ne en miyo, ne ok dwar ni en be obed kanyo. To kane gi gigole kanyo to ne ok omorgo. E gweng' achiel no kane owuotho odhi e dala machielo e bute kanyo, to miyo moro mane luoko nyathi e dhoot orwake momiye nyuka manoriko chiek e kendo michwako e laro. Okwene nyuka no momadho to kane osetieko madho to nogombo ni ong'iso mama mane orwake no ni to in kod jogi jogi ere ma in mana ka kendi. To nowacho ni en gi nyithindo ariyo moko to gi matin manoluoko ni to chuore to ne ni kuma ne imadhe kong'o cha. To nowacho ne mamano ni ni, ni dalani ibi kethi kawuono, dhi mondo iom jaodi mondo tim mar rwaka kani nyalo wari e chandruok minyalo yudo. Ka mamano nodhi luongo chuore, to joma ne nie budho nokwere ni, ni ere kaka onyalo yie gi paro mar dhako ni dhako gole kama chuo bede. Ne giriembe. Ka nodok to mama mawendo mane kadho ni nokone ni ne ara kare kaw gigi minyalo mondo waa ka nikech dalani biro kethore kawuono. Gi nyithindi minyalo tundo irgi tim mapiyo. To ne ok onyal tundo kuom nyithindo ariyo mane onge kanyo. Koro nokawo nyathine mane en go ni to gi gige moko mayot. Sa ne dhi kar 11 kanowuok kanyo. Kanowuotho Polo nochako chokore boche polo. Kane gi saa achiel, achiel gi nus kanyo, yamo gi mor polo nochakore mager kabisa. To ne giwuotho nikech ne gidwaro ni masira ni ne nyalo yudo kama gigike, omiyo ne gidwa ni gidhi mabor. Kane gitundo kuma dirom kilomita 7 kata 8, koth nochako chwe ka gimiol ka pi ma olore, ok ka koth machwe. Kuom bang' seche 2 ne giwinjo ka piny oyiengni. To kare got mane ji odake cha ema nomukore odonjo piny. Koro ne gikadho akadha giwuotho nyaka Homa Lime, kato gikadho Homa Bay ma gidhi e gode, e gode ma iye. To nitiere iluongo gi ni myths and myths moko mawachore ni nitiere ndalo moko maniwinjo ka gik moko ywak ei pigno ero, kaeto ni kata pigno ero nyalo thiedho tuo mar pien del. Be en adiera kose ok en? Pigno to ka watindo, to experience mane wan go ni tuo moro ne otuo ji higni go, iluongo ni ayego. Ayego ni ne kuodo ji ka gwonyo. To kigwonye to wiye muoch, koro chwero remo. To ng'ama notuoyo ma ok onego to koro ok ochako maki. To ne ayego ni ne mako ng'ato nyaka tong wang'e. Dende be ne nitie rashes. To nofweny ni ka oluok nyathi gi pi moa simbi no, to gigo lal kendo ng'ano chango. Itono pigno kendo imiye otimo ang'o? Omodho. Nyaka chil kawuono koro jokanise mang'eny omo pigego chango godo jokristo gi moyudo chandruok e ngimagi mag tuochegi. Pod en giluongo pigno ka giomo ka ni pi yawi. Githiedhogo ji nyaka sani. Kamano. Koro nitie gine, nitie bala lope no kech kare gima notimore ni kaluwore gi lowo mane iye, kare gima notimore mondo omukore cha. Koro ka owe the old story, kare ne en volcanic eruption. To nikech lope notimo bala, koro ifwenyo ni kare ne en volcano activity ema notimore. Koro bala no giuso ne farmers ma e highlands, joma pidho dho dairy. Giuso negi. Koro mine ma chuogi otho moko yudo pesa ma ginyalo konyorego. Mano ber mar bala mowuok e simbi ni. Kuom mano, kwayo nitiere ne sirikal mamalo kaachiel kod manoeri mar kaunti ma Homa Bay mondo owuog oko okung kar limbe ma Lake Simbi Nyaima mondo oting' malo sekta mar limbe e pacho kaendi. Ne Lolwe TV kowuok e kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay, nyinga Joyce.